Nyakwara Mugiajwang' dakika neno kanyo ka en 33 tok sadek mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugiajwang' e twak e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono wadwa twak otudore kod higni 20 mag duond bura mar ODM. Duond bura mano mar Orange Democratic Movement ne olosi mane higa mar 2005. Nyaka sani kata kamano nyaka ne lose nyaka sani koro odiochieng' mano chieng' tich abich mano ma jumani mano juma mokalo ne nitiere nyasi ma duond bura kata jokanyo mag ODM no bago mano mar hingo kata yango higni 20 nyaka ne los duond bura mar ODM. Higni 20 koro nyaka ne los duond bura mar ODM. ODM osegoyo kenge mage ahinya ahinya to weche mag siasa e pacho kae, weche mag chwalo demokrasia e pacho kae, telo makare. ODM osebedo ka tayo weche mage e yo machalo nade, to bende riwo lwedo jogo duto obed rawere kaachiel kod jogo ma odak kod ng'ol mopogore opogore. Duond bura mar ODM osebedo ka nywako gi lwedo e yo machalo nade. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' antiere kae kod welo ariyo mabo bedo godo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae mondo wagoane mbaka kotudore kod higni 20 mag ODM. Gin ang'o ma gisetimo makare to gin ang'o ma ok gitimo makare, to ang'o ma gitemo loko kata ma gidegi gomba mar mondo mi giloka e duond bura mar ODM ahinya ahinya to mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wang'eni duond bura mar ODM bende osebedo ka yudore riwruoge mopogore opogore mag siasa, nwantiere kod NASA, nwantiere kod Azimio, kata kamano chung' mare sani koro nitiere kanye, to bende motelo ne yiero mar higa mar 2027 bende gibro bedo ka giloso riwruok machielo mar siasa kose pod obro bedo kochunga kaachiel kod mise mage motegno mano miyo nolose e higa mar 2005. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' antiere kae kod jalup jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi mano Chieng' Jera kaachiel kod Jared Oyiema en jakanyo mar ODM, en Youth League mano mar ODM. Wendo machielo Duor Ong'wen jatatije mar ODM kata Executive Director mar ODM nonego be noriwore kodwa, kata kamano ok ochopo e studio ka okinyi makawuono. To twak nyaka dhi mbele kaloni ni podi antiere kod jogo ma bende gin jokanyo mag ODM mobo bedo ka waporo godo wach okinyi makawuono. Yiena mar mondo mi arwak welo achak kod Chieng' Jera oyawre ichiew nade okinyi makawuono. Oyawre ahinya Sharon. Joyce. Oyawre Joyce. Chieng' maber. Agol Nyasaye kamano. Waromo kendo e higa manyien. Achaka moso nyikwara mogi duto te kuonde duto magintie e Kenya, kendo moso jochama mag ODM kamoro amora magintie. Ero kamano. Machiegni to okinyi makawuono in ODM life member maradi? An life member mar ODM. Tok sani nabedo life member higa mar 2011 mabende wachako celebrate namba nien man namba nanti anokai namba nan atingo kad nan anokai aya machiegni to akinyi awuotho kamoro amora. Yes, mayango ni adiera in jakanyo mar ODM gi put tiende kad no kawe chien kama ID mara ntie kad mar ODM ema machiegni to okinyi makawuono wacho ni tang'nwa life member card mano mar ODM. Aya ochalo pande miwuotho go kuonde kawe chien. Aya machiegni to Chieng' Jera Jared Oyie mano Youth League mar ODM machiegni to okinyi makawuono ichiew nade, in bende in life member to in member number in bende iwuotho gi kad mari? Mokwongo erokamano Joyce kumiwa thuolo mondo chak waduogi e TV maduong' kamae momako oganda luo te. Gi nyinga mokwongo kaka iwacho an Jared Oyie, an ja ODM Youth League motegno. To kanwa kudho piny kachacha gi my senior nakone ni wasebedo kata unadonjo kwa tindo sana. Mae chama mwaluongo e dhok machielo ni mae mo ubreka wa virginity e siasa. Matene ni mae chama mokwongo manukwongo donje e weche mag siasa. Weche mag siasa. Mar ariyo akaw thuolo ni kendo makende mar mokwongo mar moso jowa matindo mag jo ODM duto te across the country, Kenya mangima, to kod jogo bende maluwo wa machiegni machunyde go mar donjo e chama mar ODM. An member
butegno mar ODM, life membership mara to namba to pod aonge go lakini life membership. Kech mano remba en remo mar chungwa. Yes. Machiegni twako Okinyi makawuono nyakoro moge jong mana kiseneno mage welo mantiere godo e studio Okinyi makawuono. In bende arwaki twak inyalo bedo thuolo mar oronwa ote paro penjo moramora koyo kalo e namba mar ote machuok 33600. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwa chako twak marwa yango Okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losnwa kanyo chieng' tich abich juma mokalo ko jafombo marwa mano Chris Owino kotudore kod weche mopogore opogore mano timore e kaunti ma Busia kama jokanyo kaachiel kod jotelo mag ODM ne oromo e kinde mane gihingo higni 20. We winjane monde. E kar chung' od bura ma Funyula e kaunti ma Busia rangi mar machungwa omako piny ranyisi duond bura mar ODM e mathum wero. E nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne nyuol duond bura mar ODM ogai mar joka machungwa Raila Odinga otiyo kod thuolo makamano mar singo ne johera mag ni chung' ma odhi kao e weche mag siasa e ndalo mabiro dhi bedo mano ma olore kod gigo ma ODM osebedo ka kedo ne pacho kae kaachiel kod bero ngima jopiny. Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Baba akiendelea with consultations. Baba hakikisha kwamba haki imetendeka. Swala moja peke yake. Tafadhali wote ambao waliumia na wote waliokufa, tunauliza kwamba katika consultation hiyo wafidiwe. Baba, sahi unafanya consultations katika nchi nzima. Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left tutaenda wapi? Na akisema right tutaenda wapi? Na vijana baba akisema fire tutafanya nini? Emano ma inyalo wacho ni en leso ne jopiny buoyo mawiye jakom ODM Gladys Wanga, jolup ogai mar ODM Simba Arati kod Professor Peter Anyang' Nyong'o olando ni ODM dhi timo duto manyalore mar kawo loch e yiero maduong' mabiro. Tunasema kwamba Mgala muue lakini haki yake umpe. Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule EU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais na vile alijaribu alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale EU. Nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Magetimore kinde ma weche osebedo ka fuong'ore e pacho kae ni duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelo ne yiero maduong' mabiro. Iranyisi ma kene nitiere gwenyruok mar paro e kind jokanyo mag duond bura mar ODM, jodito mag duond burano ojiwo jokanyo mag ODM mondo lu kido kod time mag ODM kendo golo siem e jogo mabiro dhi ataro kod kido mag ODM. Chama ambacho kinabuniwa tu eti kwa sababu ya uchaguzi haviwezi kudumu. Ni vyama ngapi tumeona hata wametoa marais lakini sasa hivi hawapo. Chama cha PNU cha Kibaki kiko wapi? Ywarok ma piny osebedo duond bura mar ODM e kind jood bura masiro lwedo okang' mar tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kod mago makwedo chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV.
Jera ka chako kodi, in bende ni yudo thuolo mano mar chopo kaunti ma Busia chieng' tich abich juma mokalo e kinde mane ODM hingo higni 20 to bende winjo ka jotelo mopogore opogore ne loso. To nyalo wacho ni ODM, Orange Democratic Movement, nyaka ne yange higa mar 2025. En siasa ma bende kinde mathoth osebedo ka wuok oko mar mondo mi oked ne jopiny ahinya nyate weche mag demokrasia. Kwa chako ODM higni 20 koro, wanyalo wacho ni gin achievements ma kata gik mage mabeyo ma wanyalo wacho ni duond bura mar ODM osekelo ahinya nyato ne japiny. Erokamano kendo Joyce. Mokwongo kacha kapok awacho gik ma ODM osetimo ni jo Kenya. Ber ka wacho ni agone erokamano maduong' ogaye mar ODM. Apimo ODM gi kambi mar Ramogi. Mantie management. Nitie matimo gimoro amora mondo mi obed gima maduong' kendo medo yarre e piny mangima. Ka bed ni Ker Raila Odinga ne onge e leadership ma chamani, dikoro ODM ni onge. Emomiyo kwa dhi yiero higa ka higa, tiyudo ka chama gi te biro gi joma nyien. 202 nen Kibaki. Kibiro 207 inongo machielo. 2013 inongo Uhuru. 2022 inongo Ruto gini kendo. Kuino ka chama gite biro gi law manyien pile pile. To ODM kende e chama mosedhi e yiero mokalo 4 ken ODM. To nikech telo maber mar moluor Raila Odinga. To ODM en chama manolos ni gore jopiny mokwongo. Ogore jopiny mondo kik jopinywa chandi ni ratiro mag-gi. Mano gima mokwongo. But adier mantie ni chama mora mora magore jopiny. Chama mar siasa gimong'i maduong' en kao sirikal. Mondo mi ngima ma jok mogore ni ka obedie maber moloyo. Ada mire nyisi mayot mokwongo. Kipenjori e Kenya kama ngima, jatelo mane mose konyo oganda ma Kenya malo Mheshimiwa Raila Odinga. Nikech chama mar Raila Odinga ni kochakore e ODM okada wuoyo machien ka chimaka be ang'eyo. Penjire ni governors adi mose yier gi ODM. Senators, women rep, MPs, MCAs. Rita ne ipenya ne Mheshimiwa Oduru Ongwen. A list mare wacho ni jadi mose yier e party mar ODM. Governors mo yier gi kagiloso cabinet, kagiloso jotich magindiko tich, kuno magitieka. Gikony japiny nikech chama motegno mar ODM. And consistent for over 20 years. Omiyo uchumi wa Kenya ringo mayom nikech Raila kata koken president. Mara ariyo, chama ni osemiyo vijende nigi ratiro margi ma wuoyo. Inyalo wuoyo gi marach to ng'ama ki onge. Inyalo wacho gimoro amora mipari pachi kae mari Uganda ama samoro chwanyo sirikal to ng'ama teri kamoro onge nikech Raila Odinga. Omiyo ng'ato kik wuondi nitie NGO moro jomoko sani kakoro chiwo wacho ni wagore ni jo Kenya. Igori jo Kenya sadi sama ne piny tek mane moyi nitie ineni kanye. Mane miyo nyaka ji par duto ni Raila Odinga ni osekonyo oganda wa. Kata mana station mag radio mag TV chon no ketigi limitation. Ok nyalo wacho gimoro amora iye kae. To jakom no gore mokelo freedom mar ng'ata. Minyalo wuoyo to court bende ke dhie bentie chik niko maki to seche 24 ini court. Magi to gin through chama mar ODM. To nikech jatelo mane nitie ODM kae ne en ng'ama ong'e gima timo ok nopuonjre. Moko biro mana sama idwa los mondo kaw piny. Iloso gi mana ma the elections. To ODM en chama mar riembo jo Kenya okinyi gotieno. Emiyo sama kinde ko mak ng'ato to jakom chopo kanyo wuon. Ogiso gi niya mako ng'ato tiri court tichiw evidence moromo. To Nyasaye no konyo jo ODM ni kata ko mak ng'ato to onge kama lawyers nitie malo ODM kae. Nikech ne jing'eng lawyers biro kae kach gien
kae magore ratiro madhano. Tiwacho kanyo makare ahinya Jera kendi temo leronwa kaka ne olos duond bura mar ODM mano e mise motegno ahinya nyato mano mar kedo ne jo Kenya kendo mar chwalo ne ji duto duol ahinya nyato jopiny maseche moko onge kod duol kata onge kaka ginyalo chwalo paro mar geyo makare. Kwadhi mbele kod twak maro bende wabo bedo ka wayango ni bende mane gima ODM pod timo ahinya nyato nyaka gisani mwang'e ni higa ni ema kochakore higa mokalo bende ma nitiere kaka tudruok makare no bedo e kind sirikal mano mar William Ruto kod ODM manyaka sani kata duond ODM mano mar kwedo sirikal akiana wach ni bet no dok piny kose pod otimo tich makamano kabiro korka kori Jared karwaki e twak okinyi mbaka uni in kaka rawera mapod tin kendo kaka youth league mano mar duond bura mar ODM higni 20 sani nyaka ne los duond bura mar ODM bende ODM oseriwo duond rawere e yo makare to seche moko ODM nitiere koda paro mane ahinya mar ruako e mesa mar gi rawere mar mondo mi kata yiero mar 2027 to anene ka joma tindo mathoth ochung' kod otiko mar ODM nikech adira ka wang'eyo kata nominations ma itimoga e duond buche e counties mopogore opogore kod ODM kinde mathoth oyudo ka kuonde moko ODM siemo mana ng'ato ni ng'ane mimiyo tigo to seche moko nitiere rawera matin ma bende ne nitiere kod gombo mar chung' e kom makama tingse ni oyo in bed piny mondi pod itin wene ng'ane ene ma hike oniang' in pod inyalo chung' chieng' machielo ODM bende osesiro rawere matinde e yo makare. Joyce mokungero kamano. I'll agree with him. Ikunde moko ta disagree kode bende. Uye wi Jakom ko uye wi chama. Mia thuolo matina uye wi chama mar ODM party. ODM party en chama chiel manobedo formed out of the struggle. Nobedo formed ne chandruok mane jo Kenya kale ikinde cha. Mano higa mar 2005. Chama ni e chama mosebet kotho gandawa e kinde mag piny tek kata kinde mag piny yot. Mae chama kende kawuone Kenya ka mobedo formed out of clear ideology. Wan gi mise mwachungi. Wan gi msingi momakowa kaka party. Mae chama kende mane Kenya ka mano kobedo formed nikech ng'ato no disagree gi ng'ama chielo. No bedo form kich iro ka chama mwana gode Kenya ka 90% maggi jatelo moro no choni jatelo machielo kuro loso chama ne mondo girakre ODM no kolos ne mano onis mano loso ne gigi miluongo ni national outlook from the beginning no komo jatelo koko poch mondo kilgi on board mara dek ODM e chama kende Kenya ka mangi functional structures matiyo from the polling station the national level though nitie league moko kaka mawantie mar youth league manigi tokun moko becha ahinya mang'ni wago embaka koponi thuolo yudore ODM chama kende katieko mangi both operational secretariat motele gi odworo ng'wen mono bini chopo ka idi marwa ma is very progressive manga manentie trenches samane wan gi young task mag Ford. Mane kwane gintie gito vimanyara, kumane wantie gi Idi Maro Odworo Ng'wen, mane wantie gi Young Task James Orengo Senior Council, mane wantie gi Sani Jakom kendo jatendwa mar siasa mar ODM, Jakom mar Raila Amolo Odinga. Kanye kumane Idi Maro bende nitie. Kore ng'ama osebet ka understand the trenches struggle mar country mar Kenya. Omiyo ka wawacho ni ODM is the most progressive party ma wan godo e pinywa mar Kenya kai. To kwa ng'iyo na ideology mabe party mo wacho ni is center left. Ene party mo wacho ni en pro people, ene party mar ji mar oganda. Mae party makinjo kaja kumunyo wuok Addis Ababa. To nyiso wano the consult jo piny. Weg party ni tango mo beno timo. Oken party mar individual ni Jakome mal make individual decision ni what to take. Od ka upache, to ka upache jo piny, do ayudo way forward. Mane ODM. Egni mose kalo prario. ODM no bedo formed 20 years ago. So no bedo formed 20 years ago kawuono Joyce wabi winjore kata ge jalup Jakom mar Nairobi kai. Nis youths manentie seche ka sama loso chama jotend ODM seche ka thoth gi youths ne 20 years. Kawuono jogi 40. Jotelo seche ka moko ne 40 60. Kawuono igos advance kimedo prarie wi. Jomane ni 60 kawuono 80. Jomane ni 40 kawuono 60. Jomane 20 kawuono 40. Gino sebet ka lock. Ntie lock moro kai. Mantie chama. Kaluwore gi iga mosebedo. Ntie jomo bedo locked bende oko ei chama.
Ano go emba kaka thuolo yudore. ODM samo wuone was make a lot of progress. Nanyis about ODM. Progress must make. Joyce Wange, ni one devolution courtesy mar ODM. Wange samilo so katiba. Mol kongo kel mo kongo mane wa shoot down to 5. Kaja kuna wachini makumwaja Kenya doaro. Tuwadugo kode 2010 ma wa win. Ma ODM mano opushe in the grand coalition. If I'm not wrong. Kasa mane wan gije duong Kibaki kaka kier. Wange maler ni kupogore gi grand coalition government. ODM party kende mose chung motegno in the good governance mancha one Gen Z's one ge barabara kai. Those men in the political party mose temo chung motegno e telo makare mar oganda mar piny mar Kenya. ODM mose nge ma jomo bet kai anyo wani wanju mabayo kit to ngo wareli. Ka wa fight kendo chung motegno telo makare mar oganda wa kindo mar piny mar Kenya. ODM party kende ma vote kendo advance infrastructural development e Kenya kai kingiyo samaneja komne minister ma road and development na housing sitika kone mobet kata uru aiwe gini ene mane samanyinge matinga biro koro ma party mosi chungo kanda jopiny motegno health and agriculture to bose chung kod rawere yo motegna diera mana kaka iwacho kamano ne osebedo ko chung motegno kod jopiny kopogore kod jopiny rawere bende osechung godo to igni 20 koro e kinde mabiro nikech sani wang'eyo ni nitiere kata rawere matindo mowuok oko makoro sadi koro gin Gen Z. ODM nitiere kod seche moko kata chenro mage maneno ni gin bende onywak gi lwedo ahinya to motelo ne yiero ma 2027. Jared adir mantie mangima rowere mantie ODM gino wache pile ngini ochalo kaka dhako ma joero jitesere to tejo mano kuongo chopo kuom madam kapok wachopo koro rawera mantie madam koren chama war ODM jaber machite gombo marewere mantie e chama mar ODM kikompea ko atim comparative matindo kokal duok to wacho motegno kikompea rawera mantie ODM gi maybe mantie e political party machielo wanwe tiyo nya di predict mondo mi wa much energy nikech waduto wang'eny kaso kawacho ni kisera jomo kono chako chon malowa sama kisana jo chako chon malowa ndiko ma chama poko ng'iyo maber moloyo ma wange koro were wakale matek e chama adier mantie mangima sa mwawueni one in league kende e ODM party mar not represented anywhere in any top seat organ mag party kuma wawueni one e organ kende mar party maruwere magwa I think most of them moko bed absorbed governors manwa the year lakini party structure president marwa kawona ninga maduong osekalo ken youth one gimi ngoni they are detached off from the youth conversation they are detached off kod waka kawanje mathindo mag chama to wan gigeno bene kichwo wan gi yier madhi mbele pokuru monyo watime polling station ochomo ward ni nitie change of guard kendo kata samon kani watimo campaign ko kucho mondo ka nyalore kendo ka ber to thuolo mar represent rowere ma legit e party ntigi magi wawachoga ni wan gi youthful leaders to gi youth to katiba wa maro ODM to katiba maro ODM e chapter 7 article 60 it states very clearly ni youth is below 35 wango gimoro kaka youthful in the constitution mar katiba mar Kenya kendo mar Kenya both katiba rio mwaluo kaka muma koro gimino ni youthful no one question mara deke wi wachi rowere chama poko odil ko maber ko chopara san nomination marwa ntiro were matiyo Joyce gi ngufu gi mwandu gi sagi gi spend chama to reward magiyudo onge yudo kan idhi kelo moko manyon tie sideways manyo gwaga barabara oko kan timo ko manyo timore nyota ka to kijenzi ma iduki penye to ODM kanyo wan gi jenzi samanyo poko dhi barabara on June 24th 2024 mara riyo nyo wan gi jenzi a party during the protest sambe wan gi jenzi a party Ako mende manyo no wangat mo manyo ringa oko manyo ka Mary Street tiwe jo mantie chama ka aneno ko chieng jarabu onjo kalore ni wacho ni adiera to ODM oweo korawere matin korka kori jera ya konjare o wacho ke maber ka ni jomoko ne ringo ka pore en chien in school samo poko ng'e maber adwa konye odwa Jared mokwongo ng'e ni rech en wich ka wich oto to rech no onge emomiyo sama ne Joyce openja wach machama
ng'eny na rifa gi jakom nikech en e wich moseriembo chama ni kuom ndalo mang'eny emo parties moko rumo to ODM pod nitie sawa to kawe mano ODM e chama man kod structure maonge chama machielo man kod mano ni winjo kaka Chagwa wacho ni dwa dhi limo baba odhi penje ni ere rieko mitiego maloso chama ni kuom higni 20 Yes. no wacho mano ODM nigi structure miluongo ni mainstream moting'o oganda te obed mine obed vijana obed ng'ata kato mine omi structure margi kando miluongo ni women league kanyo kar mine magiyiere kendgi nitie youth league mano ma yorowere kanyo gin be giyiere kendgi maonge ng'ama duong' mokalo higano madhi nyiso gima gitimo nitie kendo kar disability jogo ma gin ging'ol e dendgi gibendo migi nafas margi mayierore kowuok e grassroot nyaka national level kwa dwa nyiso nyathiwa ni samoro nyi onge sama nitimo gigi pod ni tin to mheshimiwa Embakasi East Babu Owino no biro ODM kapod en kijana Babu mako lwete sani koro hike duong' to en mbunge tama dhi mar adek nikech baba ne en kijana mheshimiwa jakom mar ODM sani Gladys Wanga ko biri chama kae kiyiere MP rang ne njegne di an mawuoyo kani aluoro Raila Amolo Odinga kapod atin sana chopo kae nikech no mak bada gi Raila Amolo Odinga king'iyo jomo setingre malo gi te gichopi level magintie no mak bada gi chien oksani to kata nyoro kirango hama ber idi chopo ka king'iyo Nairobi kae chama mar ODM no nominate nyako manyar Kisii ma youth leader mar Kamkunji constituency en samoro king'eyo gigi penjo to ng'isi ni en kama ODM en chama mang'iyo yudhe kabisa to gima chielo mane Jared oyuak kata kapok wadhi yweyo mokwongo jera oyuak ni seche moko e kinde mag yiero kochopo to iyudo ni nitiere kata rawera matin adier owuok oko ni en bende odwa laro kom makamano to koro gichung' jo ODM ariyo to rawera ni seche moko ing'ise ni oyo in bed piny mondi pod itin ng'ama chielo emimako semano koro yo mutiyo godo mar mako bad ng'ato mondi ing'ise ni hori ahoya mos wami ng'at machielo tiko in sani biro to seche moko kwang'e adiera seche moko en rawera mantiere kod mise motegno monyalo tayo godo jopiny e yo makare kwayo Jared Ken kae ong'isa rawera manyo ng'isno we chung ni ng'ama duong' ing'en ji nyalo gombo chung to gima hinywa we dala Nairobi kae inwang'o ka ward achiel ji ochung' ji 10 to dhoot cha ochung' achiel kwa chung' ji 10 wadhi koso komni to ng'ato chung' ma kata onge gi ji to moro bende chung' to siasa ma sani to mere Kenya kae ong'eng koko tungulu iber ndi iriek ndi to japiny cha dwaro ang'owa otonglo koro chopo daka ma koro gik ma japiny rang'ona kama chiemo nitie tiwe kanyo mano ken chama mano japiny party wacho niya odwaro ng'wen kama nitie office Orange House wacho niya adwaro fair elections ama fair nominations ng'amo yombo e omi ticket oko bimiji rawera ticket ka okoyombi nomination koro ka japiny oseweyi kucha nikech samoro gihero no migi gicha kiki lau muchama onge ng'ama cham seng'iso ni in pod tin we chung we ng'ama kama kamae mago gina weche ma ji loso ni an nyo tama ka nyatin mago miriambo siemna achiel mano wacho ni inomera in pod tin we ng'ane onge gima kamano aya ng'eni Jared bende nitiere gino medo kata kamano mak mana parono gi kanyo adwa wadhi yweyo madundo gi sani nyakora Mugia Jong kwaduogo to bende executive director mar ODM Oduor Ong'wen osedonje studio ka obobedo ka oriwore kodwa bang' yweyo makawo gi sani kik idhi mabor Tabergi mamora kiwuotho kaka iwino wuoyo imamora ngisura mar apide bebine kake mwonjo berlepi misikirwa koni pamba goli Nyinga Viki B Matata mondo mi yudu thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday siku zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod higni 20 maga ODM. Medcholonwa ote magi wabobedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kapok arwako duoro ng'wene twak okinyi makawuono, Jared, nitiere paro moro mang'ise ne maki? Yes, erokamano Joyce. Mokwongo ng'eni ada we mbele the lead secretariat marwa mar party. And ng'ama has been inspiring number of us, some of us, from the progressive side and the left organizations.
and one of the progressive literature mondeko is my current read, Stronger Than Faith, from Professor here. And kadugu kumane wantie and transition marwa ema pani pokobet maber for kuom ndalo malach. Kanga to wuke youth league to donje mainstream. Kanyimiro kawanjo matindo walalamika nikech space onge. Joma osebet kacha ka osedak kacha kuom muda malach. Matene ni ji ok dwa weyo youth league. Transition kacha cha. Kanyo nitie lweny. Walk youth league to mainstream or getting assigned to other roles. Mondo space udong kai at least ne jowa matindo below 35. Kopogore gi mano, anyalo tiyo gi ranyisi mar Idi marwa. Kaka na wacho no kapok no biro, adwa paraphrase nikech koro en kai. Mondo mi ochop kuma entie kawuono man en Idi mar ODM party ne entie a young task gi joma na kwano ka. There was a transition manegi bet godo magi grow. Transition is growth. Koro nitie redundancy e youth league wa mar chama mar ODM. Mar ariyo, on the transition ma wacho no, omiyo maybe new ideas ma wan godo kaka nyalo paro e kaka maybe Jakom Jaraka nyalo paro kaka Idi nyalo paro. So wan gi broken link e paro mar tego chama e league wa mar youth league. Katieko kanyo e transition kanyo kata mana tich kondik ngato nitie tije mimi probation for 30 months, nitie tije mimi probation for 6 months, moko be minyaka ji 1 year. Okwanyal wuotho to kwanyo ngato to mie role ngamo understand ni ya kanye pokwaneno ko participate in any political party activity, pokwanena ka any political party atako mar ODM tikele I league kae yen bendo nyalo wacho ata nyalo telo ne gimo ko understand. A UDM one youth mosomo ma very articulative mariek to kendo ma understand party ni. Na wacha chien kacha ni one gi joma tindo mose chungi party ni liwe liwalo otek oyot. Kaja go jakom kata party leadership ogo frimbi no vie barabara. Ogipenjo ni why, ogipenjo ni when, gibro vie barabara. To kasa transition kama uweni jogi sama kwedo make critical decisions kata party positions which will code gay. Amido kasa moro ginyalale wanyalo goyo koko. Nito we will code wanango. Anana volunteer party kawuno. I'm not assigned any specific role. Ajituma party oken business making organization. Koro kanya expect party mundo chuli kaya ina volunteer. Maybe kagineno tiji you may be deployed somewhere to work for the party. Koro mabirigi mbini wanyalo ngiyo matut idini kai sani top of our secretariat kaka chama wana wachi ne wangi structure matiyo wangi political wing motel ne gija komre la molodinga secretariat wing maro tel ne gi Idi maro man kai. Koro maina wachi makaka en Idi ni beni ngiye matut sama en chungwa was another quarter maro machala ka state house marwa ni kai ngato se volunteer for how long tere ka jogi nyalo medo motivated koro maisha ne ODM party motivate other youths ni gini kare nyalore ngima yeka warwa kane executive director mano jata tije mar ODM Oduro Ngwen machiegni to okinyi makawuono ileo matin kata kamano pok wadhi mbele ahinya okale ing'e kama ne machiegni asebedo wira mugi ka chakore okinyi sa achiel machiegni ne ane Ramogi Barasa makoro kendo koro abiro kae iwinjo kanyo yuaka ma jareda oyie mano en youth league mano mar ODM kanyo madwaro nwa make godo yuak mar rawere osebedo godo otimore makare wantiere kod rawera matin oyuak otudore kod wechego mag transition ni nitiere jomoko mabet e youth league kae ka hikgi mar bedo youth oserumo nikech wang'eni youth onego bed ni rumo higni 35 kata kamano kar mondo mi giwuogi gidhi e tielo machielo pod gigoyo mana touch e youth league ka gino momiyo kata rawere mamoko madonjo koro ok nyal yudo kata space magibete mar mondo mi gimed tiyo ne party yo makare Odur. Erokamano adwa yie kod duto mosewacho ni okwasetiyo gi rowerewa e yo makare mar migi thuolo mar telo e party. To mano konyiso ni okwan gi dwaro mondo jogo marowere otel nikech kaka Mheshimiwa Jera
Mheshimiwa Ajera osetiyo ni party kaka youth higni mang'eny. Sani koro en mheshimiwa. Mano nyiso ni wanene. To be jo party be nene. Nikech wan wanyalo nene ka wani secretariat. To ka jopiny ok nene, dinyok oyiere. Mano emomiyo youth be nyaka kaw thuologi. Kendo nyaka girire, kendo nyaka gilar thuolo margi. Pile pile ka wuoyo gi joma rowere, amigi ga history mar chama ma ANC South Africa. Chama ma ANC ne en chama miluongo ni conservative. Chama ma ok dwa lokruok. Kinde motel ne gi ji machalo Luthuli gi joma moko. To Youth League ma ANC ema nokelo lokruok i ANC ma ANC obedo koro party ma radical machalo kaka ne en go. Jo Youth League ne Nelson Mandela, Oliver Tambo, Govan Mbeki, Walter Sisulu gi joma moko. Jodongo machalo wan ne ok dwar ni gina ne rowere gi oyud telo. To ne giwacho ni ok ginyal weyo chama. Koro ei chama ka giketa mach e sianda jodongo gi. Magi kelo programs mane jodongo gi dwar machalo ginene nyaka armed struggle. Kakoro giloso Umkhonto we Sizwe MK. Mo ginene ni koro the military training moloko ideology ma ANC obedo chama ma nyaka sani jineno kaka progressive party. Omiyo an seche moko ka romo gi joma rowere kama to I incite gi ni golwa uru nikech seche moko wadwa bedo obstacle kisungu ei chama. To mano ok nyisi ni jogo mandalo gi thoth koro ok dware chama. Nikech jogi nigi historia mar chama. Jogi nitie thoth magiseneno ma joma chalo Jared pok oneno. Ing'eni Jared gimidhi through an asedhi. An asebedo youth kaka in. To in pok ibedo jaduong', an asebedo. Koro nitie an gi experiences ariyo. Maka in koro inene ni jodongo koro nyaka wuogi. To mano inene. To adwa nyiso wi history mar party ni higni 20 mokalo ma ji ok ne. Jagoro mongirore mokwongo mar chama ni ne en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Kanochopo higa mar 2014 ne waginene mondo weni joma rowere. Ma kata tungni moko nowuok. Ng'ama nokawo komno kuom Professor Ababu Namwamba. Ne en rawera koso ne ok en rawera. To ka Babu nowuok kaka nowuok no, ng'ama nokawo Edwin Sifuna. Ne en rawera koso ne ok en rawera. Jakom mokwongo ne en Henry Koskei ma be nowuok higa mar 2014. Ka noweyo ng'ama nokawo John Mbadi. Ne en rawera koso ne ok en rawera. Ka Mbadi nyocha owuok, ng'ama nyokawo Gladys en rawera koso ok en rawera. Anyalo kwano ni kaka wasetimo transition. Ing'eni ji wuoyo tok ng'i historia mar ODM kaka chalo. Kata an be ndalo na osekadho awuotho kanyo. Wadwaro ni ng'ama koro biro kawo as head of secretariat obed ng'ama nigi new ideas mane ka chama nyalo dhi nyime. To kwa bi dwara ni rawera moro nikech wan gi interest ni chama no nyaka dhi mbele. Nikech chama no wasekete structures, wasekete systems and so on. Koro ng'ama mino be nyaka bed gi capacity mar maintaining systems go, makendo med systems go odhi nyime. Emomiyo an gima wacho jogo marowere to gi jogo ma be koro dwa bedo joma dhi ka jodongo nyaka giti kanyakla. Marowere
puonjore tie jodongo to jodongo be ok ket ohinga lino ni rewere mondo kik dhi mbele. Mano e ka wanyalo gero chama mabro dak higni 20 gana gi 20 kendo gi 20 kendo mabiro. Nikech kwa wachacha kumadira kwa ng'iyo kata duon buche mopogore opogore mag siasa mosebedo go e pacho ka nitiere moko manochuogi to nyaka sani ok wanyal kata ng'iyo ni ndachgi nitiere kanye. Kata kamano ODM chakre higa mar 2005 nyaka sani pod waneno ka entiere kendo osebedo ka jomopogore opogore osebedo ka chung kod duon bura mar ODM kendo osebed kata kiyiero gi nyaka od bura. Kwa ng'iyo kata kwan jod bura ma ODM nitiere godo thoth ahinya. Kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa gi sani wang'e ni jatend ODM kata ogai mar ODM Raila Odinga wuotho e gwenge mopogore opogore wacho ni otemo mar mondo mi okaw pach jopiny kotudore kod gino chung mare ahinya to motelo ne siasa mano mar higa mar 2027. Nyaka sani koro wacho ni ok odwa mar mondo mi make decision mora mora kapok ofuaro kuom jopiny to jopiny dwaro nango. Jera karwa kitwaka odiochieng' ma kawuono kata gi sani wang'eyo ni ODM e kinde mane lose ODM no chung e mise motegno ahinya to mana kaka isewacho ni mano mar loso e lo jopiny wacho gigo mahinyo jopiny e yo makare. To kwa ng'iyo ideologies mago mag ODM gi mago mag sirikal matiyo sani mar Kenya Kwanza kata mar UDA. To sani koro weche moko osebedo ni liekore ni ODM dwa tiyo kod UDA. Bende ideologies gichalo kose gin mana weche ma jomoko wacho kata jomoko paro mano motelo ne yiero ma 2027. Ero kamano kabiri mano. Wach mar ideologies no. Ingema beranya kiche emoriwo parties gi. To emomiyo joma kon gi joma kon tiyo kamoro achiel. To kapok aduoke mano, ok aduoke wach mar vijana matin. Rawere gi matin. Nitie mabeyo ma pachgi lew. Osemiya nyisi to idi chako mira nyisi moko. To nitie moko mabiro chama onwang' kom kosna okom to lokore kendo ng'ig machielo mok nyala mini. Obolo chama pe. In pari ni ODM nomiyo kijana moro kae kom miluongo ni Mheshimiwa Peter Salasya. Nongo kijana matin moyudo kom ma ODM campaign kawan kod e kodisha marwa moyiere. Sani gik mowacho ewi chama ni gi party leader kiwinjo to chalo ng'at ma itiyo kamachielo. Mano ng'isi ni kata kiyiero reweregi moko nitie mabiro ka chunygi ni e chama to moko nitie mabiro kan gi pachgi moko dwaro tich. To bang' nong'o tich koro chama no kodich kode. Emomiyo nyaka chama bende bed piny mabed tim chungo nto jomikawogi kata ka gin rowere be gin kodwa kose gibiro manyo tich. E wach mar riwruok mar chama ariyo marwa ma ODM to gi joma chielo ka ni ideologies kore riwo. Ideology en gima party marwa ochung'ne. One, en chama wa ochung'ne en kedo ni mondo jopiny obed gi ngima maber. Security ma jo Kenya obed mokwe. To seche mane baba to gi ker ma piny noromo moloso gimlo NADCO mo gidhi gi loso NADCO mokel report. Ne okel patch jowa to joka bokelo magegi. To jawa no wacho na chiel kuom pachwa en ngima cost of living oduogi piny mondo japiny kik hinyre. Machielo ma jowa no wacho ni devolution nyaka tegi mondo pesa madhi e counties gi omigi in time mondo gitim maendeleo sikunde ji udhi osomo maber in time nikech pesa nitie dek ahinya. Baba nochako gichako giwacho tim mana ndiko maro nowacho ni ne usegolo NHIF ukelo SHA lose ur mondo bed gi maber ma japiny kodhi siptal to yudo thieth kaka ne uwacho ni japiny chiedho nono. Magi gik ma wawuoye ni pach jo ODM gi paro makoni ok en para. Jo ODM nochako golo paro machielo e wach mar abduction ni orum nikech ODM en party magore ni rowere to gore jo Kenya. Ka ng'ato wacho ni baba tindo we konyo jopiny kaka chon. Iparo ni kinde mani nego jikware molding jikware. Onge ng'ama nowuok kae kok baba ni Raila Amolo Odinga modhi nyaka kware moneno ka jini bur kacha molando ni ng'ata matimo gima kamano omake. Ker nochung' mowacho ni wach mar abduction ok dwa winjo
to abduction report no abduction issue no ni report mar NADCO ni wach mar mako nyithiji tinega balabal mondo rum mae gima ne chama mar ODM wuoye ni kuse yie timo kaka wadwaro ni to tie kamoro achiel nikech wacho chon kae ni onge party miloso nogo Koki Street party loso mondo kaw sirikal to kaponi jo UDA usiyie timo kaka wadwaro tang'ama sindo waonagi gi jo ODM gi jo Kenya donjo sirikal mondo med gero Kenya kaka dwarore. Bose tim kaka dwaro adiera nikech nyaka sani odiche ma ne wanno ka Raila loso e gwenge makadho wath nam chumbe mane wacho ni kabeto onego bed ni kete tim gigo manitiere report mar NADCO nikech adiera kata nyaka ne chuoga mano NADCO nyaka ne chuoga mano komiti mar NADCO ne giloso ne giporo wach nitiere gigo mane gichope winjruok nitiere gigo ma ok ne gichope winjruok kata kamano wachno ne odhi ma wanyalo wacho ni nolal kuom kinde moko ochako chira sani ma kuka dwaro mar Raila mar bedo jakom mar UC endogore Luanda eka koro wachako winjo ka gino mar NADCO kendo chani ochako duogo bende osekete tim adiera ma japiny nyalo wacho ni ero jo ODM mane koro lose lo jopiny NADCO mane koro ne gidwaro ni okel kwe pacho kae mondo weche odog piny weche kik bed maliet ahinya osebiro kata osekonywa e yo makare jera kidhi hospital kidhi hospital ka wibari no ng'ama biro no accident vegetarian the accident jamro konyge mane mokwongo e kidugo imarini gicha ok no wite no chungi but yo Kenya nyane gi paro mobiro manyien mapiyo piyo mar kawo kom mar Afrika ma vegetarian dhi e wach mar Afrika nikech nwang'o buyi be mawuok kawo kom mar Afrika kuyot to jakom nyuok dhi kawo kom cha to ka koro kom cha nyok wayude wadugo ko dala nyako discuss ohala ama business mag dala tachiel kuom business mane pending nen implement NADCO report omiya ng'isi ni okoleo jakom koro wuotho ka consult joge penjo bende ni depo ni Raila odhi e UC bende do wago mbaka mar NADCO ni kosedi ne olala kamano NADCO nen report ma jo Kenya jakom ne dhi e UC kaka ja Afrika koduo kae ok donge nyongo nyepo nitie donge wanga ni nitie donge duro ngwen pod ne gintie donge simbarati nye pod gintie nye pod discuss gigi kaka chama sani koro we level mar chama mar ODM gi Azimio kanitie e wach mar NADCO report yes oduro ngwen Joyce aparo ni wan gi tuo moro ni wiwa wilga gi sigana mar piny kaka dhi nyime to wan kaka ODM wanyalo chamo kambula to ngas be waidho to mano e gima watimoga kanyocha jakom Raila Odinga dhi dwaro kom mar African Union ne ok oweyo weche mag NADCO ni koro rito ni nyaka noyudi kata kik oyudi aparo ni ng'eyo ni weche mag recruitment ma IBC dhi nyime sani ok gichako bang' Addis Ababa mano ne report mar NADCO gi kako nego lose ma wan gi jowa masani ni panel matimo recruitment no mano ne dhi nyime aparo ni be ing'eyo ni parliament nocho sekalo bill mar political parties mano bill mowuok e NADCO mano dhi nyime nitie bill sani madhi 12 moseka puodhe Senate oseteri National Assembly moko be ikelo ko ai National Assembly rodhi e Senate mago gik madhi nyime to gima nyo jakom Raila Amolo Odinga wacho ni jidwa dhi mos ahinya nikech piny ni ok nyal bedo kare ka pach jopiny NADCO ne ok en ma ODM kod jo UDA kata obedo ni wan kaka Jazimio to gi jo Kenya Kwanza emane wayiero jo mane ochung'ne tang'en ni jo Kenya te ung'eyo ni nodhi mochiwo pachgi e wach mar NADCO including jo Federation of Kenya Employers nyaka Kenya Association of Manufacturers nyaka ISPAC nyaka jotende dini nyaka civil society duto neni kanyo
omiyo ne en pach jo Kenya, ok en pach Raila Odinga, ok en pach ODM. To Raila Odinga kaka ng'ama wiye ok wil gi gima konyo japiny, owacho ni ji dwa wuoyo ahinya e weche mag 2027 to ok gima ne jo Kenya dwaro manokele NADCO. Emomiyo owacho ni en koro odwaro keto pache motegno kabisa gi tekre e wach mar neno ni recommendation duto manowuok e NADCO obedo implemented. Ok en ne wawe gino osebedo kadhi nyime, to wacho ni wadwa ng'iye weche mag 27 moloyo weche makonyo japiny japiny ma kawaida. Jared, kapok wadhi e yweyo marwa mar ariyo kinyi ma kawuono, bende iparo ni nyaka ne wanyalo wacho ni nyaka ne jo ODM kawo jogi moko makoro keta mar mondo mi oti machiegni kod sirikal mar William Ruto? Bende ODM pod ochung' motegno mar mondo mi olosi kata owach gigo mahinyo jopiny? Joyce, erokamano. ODM kaka party wan gi identity marwa. ODM kaka party wang'eyo ni Orokwal identity marwa mad bedo progressive party e Kenya kae. Pod wan progressive. ODM kaka party pod nigi women voices of reason. Bed bunge maduong' mar Senate kata bunge mar National Assembly. ODM pod play role mare properly kaka minority party in both the assemblies. Though nyocha kot ong'ado ni ne wane majority ko keta Azimio kaka lore kaka kot nong'ade. Ni penjo on ideology. To wa confuse gimoro ka idini ka nyalo miya correction maybe gi jopiny mamoko bende. On ideology and manifesto. Joma nyodonje siasa sirikal mar Kenya Kwanza. Og implement ideology, not ideology but manifesto. One get clear distinction. Mark cut clear. Ni one ideology mar ODM, is very clear. This is a center-left political party, progressive and socialist party. Mari UDA pokang'eyo ni en mana, kene en conservative, I don't know. Koro ideology mari UDA gi mar ODM, if we go on that route, we may not find it right. Okwanya UDA makare. Kwa duge manifesto, jowa manyo donjo dia beach manyo wuke ODM, gi implement manifesto mar sirikand Mheshimiwa Ruto ok mar ODM. Kisamani campaign wangi campaign manifesto mar Azimio, noko campaign on Kenya Kwanza manifesto. Watch no kacha kamede gimoro matin on ideology gi manifesto mani penjo eni kaka chama mar ODM gi jo ODM sama paka bit ja ODM aja Kenya. Ntigi mane idio tumo mar ANC nyocha gin gi election nyochup manyo gidonjo ginongo ni GNU, Government of Unity. Gibi donjo gi jo wazunge wabibiru mane gigore godo DA party. Mondo mine South Africa or South Africa cha. It's the same thing manya pani William Benyocho timo kano approach ya Komar wa Raila Amolo Odinga. Mondo konye gi jim stable as the country. Wangi Kenya chiel. Okonya wangu wandik machiel. Waere. Lakini joka oktine ODM ne gidhitio ne jo Kenya. Mogik e wachwa mara ideology party gi joma nyodhi sirikal gi wantio gi sirikal. Adire mantie mangima ni sirikal mantie kawuono is unpopular. Okwanya wuondore. Unless ni ntiki manyocha the former the second vice president, deputy president wajo. One life support machine mar sirikal mantie kawuono mar Kenya Kwanza ni. To adire mantie mangima ni kupo ni ogitimo ka Jakombe nyalo dwaro. To we can also withdraw ka Jakombe luongo wa. To kupo ni gitimo gik mowinjore within our ideologies and our manifesto on good governance. Watemo ng'eyo kapo ni William can implement ka Jakombe nyo wacho ni weigh this law a watch mar NADCO report. What on an implementation? What on kaka gigiringo? Abiso no sana court case and there. Koro mae gik ma so pertinent to the political party maramado ODM. To kaka wanjo matindo walu very keenly. One give much interest. Gichinche part moro kanyo be I'm pretty sure ni idiong'eyo. Ni wangara delay on the issuing of the ID cards. Wakieka sirikal timogi deliberately. Why? 70% of Kenya population kana luoja kom debate AUC Addis Ababa. No watch to Kenya is not exceptional on this. Africa is
they as the youngest population. So Kenya is one of the African countries, man, 70% of the young population ma wan godo e continent ni. To joma thindo gi tamo yudo ID. Mondo mkikwa bet gi voting right and vying right in 2027. Mangi achiel kum gik mwabite mu push ka nyalore kukale duondo jakom kende duondo pati mar ODM. Mondo sirikal or issue ID timely. To ka nyalore bende, it should be one of the reforms idi mondo kibine wa push kaka chama. Why must we have? Women are bed voting card to one ID card. Automatically I'm 18 years. After being 18 years, ange kuma uoke wanyalongere. Why degree form ni with just have ID card to be once you have ID card you can be automatically a voter in the country. Magi achiel kum gik mwan watemo paroka joma thindo. Can our political party ODM ka ugini mondo wa implement kar dhi wach mar IBC, not IBC but voting card in ID ka gik machal kamago. Wanyalo ng'iyo gi mopogore opogore. Adwa dhi yweyo marwa mar ariyo e twak mar chenro mar mbako romo nyakwara muge jwang'wa ka mana yweyo madundo ka duogo ote magi benda somo moko kuom ote bende jo ODM mantiere gode studio ka biro bedo ka duoko achiel ka achiel kalore no ote mathoth ahinya ka achiel kod penjo ma joneno magwa chwalo okinyi makawuono kik idhi mabor. Kiyeni mondo wayo maser odhi nyasino kata matin nikech ng'eno bro ka baba ni to kichaki nene kendo wachana ngo midwa keto miriambo kae mondo bed adier paternity test mane Raja timo nyaka sani wan pok wayude koro wan wakia ka Raja en wuon Prince Raj kapo ni ser bro biro nyasino inte mane paro dwani Prince obed mamor kosi dwani nyasino no med bedo matuo ka to kara un gi chano mar kwalo jodala gite mana adier adwa neno ka in kai botama. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in ne wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni nyakoro manga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora magajong Friday nsukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar mbako romo kinyi makawuna. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok manokoriwo nyaka namba mar ote machuok 236000. Okampo wuod Suna West wacho no yaore Joyce ma an Okampo wuod Suna West wacho ni ODM osekonyo jo Kenya te kendo en kod teko ma uloyo pati mamoko. Abdalla mar Katito wacho na mor gi twak maru to gima akwayo jo ODM miuru jo piny joma gidwaro wekuru loko jo piny dasta mano pacha Abdalla. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni mokwongo adwa paro ne oganda wa ni Gachagua gaining popularity in Mlima Kenya just because he's been campaigning himself as an anti-Luo. Odhi mbele wacho ni it seems ni jo Mlima mora mana kama waonge koro samara Raila Odinga choose suitors to nyaka oket mano into considerations. Otherwise gima osebedo obstacles ne dwaro Jakoma bedo rais en bangle nominations. Sani politics yawuoyi timo vote poaching. Koro ka ng'ato chung Kisumu to opoach voters from Mombasa then imaye certificate. Donge ng'ama kama dhiweyo golo fare ne jogegi to mago e millions votes manindo. Joma onge sera mamoko sera mamoko e koti Jakoma ema encourage gigi. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East erokamano ahinya. Ote machielo Erico Ronald wacho no yaore Joyce Mosnawelo mago onagi mawigi lera wan ODM e chama marwa warito way forward mar baba e kama wachomo an gi min oda mamake promise an Nairobi Dagoretti koda erokamano ahinya Erico. Ogembo Meshako Chieng' wacho ni penjna ni ang'o momiyo gwenge motele gi ODM dongruok tine. Aya mano penjo kanyo. James Masindo Duor bende wacho ni Mosnawelo penjna ni ya ODM dhi donjo e Kenya Kwanza. James bende wacho ni an James ka wuok game Siaya County. Nisa ni Joyce jogo dhogie matek. Chama mar ODM ni kod mibadhi marach, especially when it comes to nominations. Imai timeya mano pach James. Clinton Ochieng bende wacho ni Ramogi TV awinjo twak ka ana Wangelongo. Penjna jo ODM go ni gine sirikal kose opposition. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Wacha kanyo kod ote mano mar James mano penjo kanyo. Mano James kane wuok e gwengo mag Siaya County. Ngisani Joyce jogo ema tek. Chama mar ODM nitiere kod mibadhi marach, especially weche mag nominations. Achak kod Oduoro Ng'woni mai timia. Adwa wacho kama. Aparo nikech ODM ema osebedo katemo mondo tim yiero mage yo makare. Omiyo wenge te ni e ODM. To en adiera ni seche moko ok wasetimo maber kaka jopiny ne geno mondo timore. To nikech jopiny dwaro general election. Nikech ODM ok en chama mar ginene kijiji. ODM en chama ma national. Masami time ichalo ng'ama timo general election.
IBC mwamiyo pesa wa 50 billion yiero pod otamo timo ti expect ODM gi siling milion 300 ni nyalo timo maber moloyo IBC. E penjo kanyo be naneno ka ng'ato penja ka nang'o momiyo yiero mag ODM be ne waneno ga ka moko kuom gi tulo muoch ang'o matimore mane gima wacho emomiyo nikech waonge gi nyalo mar timo general election koro yudo ka kuon moko udhi timo gine mar ariyo uonge kata gi security koro idhi kamoro pok ochak kata yiero to jomoko nosekwanyo gik yiero ringogo jomnyo ji osegwe debe mago gik matimore sama watimo yiero omiyo watemo timo gino ma onge gi capacity mar timo to nikech jopiny dwaro kamano watemo ni mondo watim to an kipenja an watemo sani unyalo neno ka koro waloko yiero mondo bed at county level wane ka kanyo koro nyalo timore maber moloko kako timorega ka National Elections Board en ma at national level mago gik mwatemo mondo wayud formula mabro miyo watnyem mar ariyo sama wadhi e yiero wachal joma dhi e lweny or wachalo joma dhi adhula ka jogor dhi gocho gi AFC Leopard ing'eni wanyalo neno no chieng' jera ni tiende ng'ado lum koro wan kaka jo fans waginene no chieng' ma nyaka bed fielded to coach to no se gima sete bedo katimre go chieng' juma mongi nene maybe olal ka kongo maybe olal gi ute manaje and so on yani ok bi gocho maber koro acha no chieng' in bede ben kawuono nikech coach to ng'eyo emomiyo seche moko wan gi ng'eni jatendwa nigi a lot of intelligence seche moko sewinjo kaka sama joma giwacho ni ng'ato dhi ogolo ginene Mombasa dwa dhi yiero Ugenya ang'o momiyo igolo ng'ato Mombasa mondo obi oginene Ugenya mano already en mibadhi to joma timo kamano gin joma nigo tonglo to tonglo gi ikia ni jogo yudo kanye ng'eny ji ma confuse jogweng' gin jo black or giluongo gi kisungu ni wash jo black be ni kanyo to seche moko to chamo seneno ni ng'ani ja black makobi kata kapok ochamo muma to selokre en kumachielo nikech en gima odwaro en ang'o ticket en ticket to en gi mwandu odwaro gi mwandu matindo tindo so nitie gik mang'eny ma nyaka wang'i ni kidwaro dhi kucho nyaka ikawa jogi miparo ni jogo ma jo chama kabisa. Kang'adi matino duro ng'we nikech kata ka watiyo kod ranyisi yiero manotimore higa mar 2022 iyudo ni nitiere jomoko mane party okomiyo certificate e kinde mag nominations joma kamago ne odhi bochunga kar kendgi ne gichunga kaka independent tiyudo ni ng'ama party nomiyo certificate ma party nowacho mano miwacho ni imayi timiya ng'ama party nomiyo to nodhi borem ng'ama no odhi independent mane party otuoro certificate ni emane oyombo ang'o momiyo weche makamago timore to sechego party nowacho ni aine ma ground weri to ng'ama independent ni ema koro kochopo e debe kacha tene ma jopinya yiere no Joyce mano tadiera timore to ok ochuno ni ng'at mutero ema nyaka yudi asewacho ka nitie jomoko mobedo popular tikian popularity no akanye ka ji oginene no ng'iew ni omena e chiro tidhigo ne ng'ato kura obro dhi lakini king'iyo actually 2022 ema ne watime opinion polls all over the country kendo ok ne watiyo gi kambi achiel ma omiwa jogo man gi popularity joma nomi certificate kalure gi opinion poll over 90% of them no year ok piny luo kende nyaka e pinje mamoko so nitie gik moko ma nyaka to ema wacho ok awach ni yiero wa sani ber moloyo to en nikech wenge te ni kuomwa koro nyaka watim gino
mabro kelo ginene pak gi puoch mar party emomiyo sani wakoni nyalo bedo ni ka NEB en ma odak ma Nairobi to gik moko kethore ahinya gwenge kucho emomiyo sani wateme gi devolving elections mondo timre kucho maybe bro timre yo makare moloyo kaka otimre sani okawacho ni gik moko beyo awacho ni nitie gimomiyo gik moko ok bed mabeyo aya wageno no bobede makare ine mushimiwa montiere godo kae Jera Ochieng Jera Okinyi makawuono kendo in jalup jakom mar ODM kendo in MCA mano Malindi e county ma Nairobi kati winjo kae ka janeno moro ywaka nang'o momiyo gwenge moyiere ja ODM ema dongruok tine mano bende en adiera kose mago mana weche ma jopiny li mano tabro duogo sawa koro mokwongo amor ka jopiny nyalo pimo level mar nomination mar ODM gi IBC nikech ODM e chama kende matimo nomination e Kenya mangima e parties moko gi sa nomination ino ka jichungi ariyo ka ng'at achiel oyudo to ng'ama dhi ka ywak cha en ng'at achiel duonde ok winjre ahinya tinwang'o e wards ama constituencies mwawuokie gi ji ochung' 10 moko 15 moko 20 kotim nomination machiel kuom gi oyudo par ni ji 15 wuok ka ywak ni an omaya ji 15 te ywak no magi koro kia ng'ama ma ka jogo oluoro piny e every constituency bedo gima adiera omang'ato to ken kamano en nikech ODM ji ohero to ji te gombo mondo oyier gi ODM ko nyaka ji ywagi to gimomiyo samoro chama nyaka donje iyudo ka chama ma ODM ni osebedo ka kuom higni 20 jomoko osetiyo kuom higni 15 to kiluongo yiero mar Kenya ODM chako lando nomination ma chama to ng'ato wuok Britain kawuono kinyi kodong' dweche 4 5 6 to ji dhi yiero to biro gi pesa moloyo ma Jared to sethagre ni chama ni kaka youth moseluoro piny adier to ja pesa chaka biro to olo pesa momiji law to miji omena to miji nyaka kong'o jopiny biro weyi ing'ama thagre ni chama ni to dhi ir bwana mo Dubai cha to ng'ato biro kok ong'eyo kata mana manifesto mar ODM okia agenda ma chama ni chung'ne e joma koseyier to bang' dweche 3 chako gore gi chama emomiyo bende wanjo chama wacho niya kitimo nomination yiere ng'ama oseringo e chama ni mong'eyo let mantie chama to gi ber mantie chama emiyo samoro chama nyalo wacho ni yawa ng'ani ni obiro nyoro pache nang'o obiro konyo chama koso biro manyo tich adonjo piny ong'e pogruok magino ger chama ikony gero chama no mondo chiemo gi chung to ji ong'ei ei chama ok manyo tich ka idi biro duoko wach mar areas ma ODM wuokie onge dongruok obo duoko maler moloya to an gima ng'eyo en mae ni e higni duto te ODM pok omako sirikal gi tunge ma MCA dhi assembly wacho ni adwaro barabara los kara titime e sama owinjore to mbunge bende wacho ni yo ma aka kadhi nyaka kae lose mapiyo piyo nikech pesa wuok e sirikal wasekalo pesa e bunge onego timgi iyudo ka areas moko kata MCA matuo moko dhi bunge to loso barabara maggi nikech gine sirikal kata ni ODM pok omako sirikal gi tunge wanyalo mana chiwo ranyisi e sirikande mosekalo Raila Amolo Odinga kaachiel kod jatend piny kinde mathoth gisega makore lwedo mar mondo mi gine ni piny Kenya osudo mbele yo makare Jera mana die kabisa wasgise makare gi telogo to komako tunge gi makare gi telo manitie emomiyo sani kidhi kata Thurwa tino ka barabara nitie sani kidhi Kibera Lindi wodwa nyaka inwang'e ka MCA mar area no owacho ni kae ketna bridge kae kunyna pi ka ketna cho ka gerna barabara nikech teko mantie manokel ma devolution to gi teko mantie i assembly no magruok ni jopiny ma oyirigo wach ma jomoko po wacho ni kuonde moyiero jo ODM onge dongruok yes nitie dongruok maduong' ma sirikal maduong' to gidongo molo mag MCAs moko moyiero
pesa mag assembly matindo gi ko mi 23 million in a year ditim gango nikech ward na omi 23 million in a year to kama sirikal maduong nitie rais bro wacho ni Lindi kacha onge bridge ma connect lokani gi lokani barabara maduong ma wukia sente nyaka maka mai onego losi mago loso sirikal maduong to daki loso ko kimako tung dhiang wach ni mogik jera ka ingisa ni thuolo mar osirumo kapok adhir Jared wach mogik awacho niya jothurwa teka mara mauntie chama ni osebedo gi Gen Z kata yudhe higini mokalo ka yiero ka yiero nikech higa ka higa chopo 18 to in Gen Z chien kacha ne gintie mana kaka Idi Udurongo wacho no en bende ni youth to bange jere bende ni youth kauna jare ni youth gigi biro luorore yeuru donji chama ni wager chama ni omed bedo motegno omed konyo nyithindo ma achien omed konyo jo Kenya mondo ODM obed kaneno maber e wang jo Kenya wager chama yo motegno to kawacho ma chakoro e koma Nairobi mana mapiyo kwa tieko nitie mbunge moro kae miluongo ni Salasia angen mabuchopone oluor jakom Raila Odinga owe siko ko wuoyo marach kendo kaka owuoyo kaka youth o kata MP o kata MCA owuoyo kaka nyathi mathin momadho kongo momer akia no yere nade ko chi okinyi to yanyo jakom omiyo jakom luor omiyo kaone ni bunge ka ok odware to lenga ama wuoyo ki heshima to wen jakom ok biye mano mano ko bimi thulono Jared pachiko tudore koda ote mane iwinjo mag jonno mago ka chiel kod wach ni mogik mana mapiyo ero kamana bi move very fast moko ngacha gi nomination maro ji tema wan godo jototo mantie Kenya kai tunigi gombo ng'eyo ka ODM timo nomination we have been giving quality leaders makata nchu winjo ka wacho kane gin Wamunyoro iki biro consult jakom gi ODM party to utine gana de mumio quality both in the assembly and even in the MC in the devolved units mano mokuongo mari on the nomination and getting reforms ODM has been going through a lot of reforms nyo wukene one election committee kendo idi bolere matutni obiro devolved to the counties ko wangi geno ni 2027 wanya betigi nomination ma free and fair and very transparent dongruok historically kaka oganda wasedak e opposition tuang'e serikal mosekala chiende kopogore gi manyo wabiro kokoro mar devolution ne gi ng'ado waga dongruok nuk choponwa wanyana matuna ma dongruok ma devolution matin to dier mantiere ero ni a lot of budget ma dhiga dala biro devolved the current expenditure ma dhe dongruok tin sana to kanya kwa lot of leaders okeno dim zones kende oparanya uwo sawa deputy party leader then no perform Kakamega and we have the history to one day gijo ambe mokumbe manoko perform to kene mana jo ODM kende dier mantie ni one no dongruok through devolution mani ODM okelo lakini tiko moko be maporwa nge top mara dek en mapio KK ODM ni kanye government cause opposition kaka achiel kum duond youth mantie chama chuny wato gombo ndi kaka wan mondo wadong kuma wantie kapod waposu kuma wantie sani hata pani kuma wantie sani wanonge government there's no signed document ne ODM tiyo gi government mar William Ruto en perception okane wacho gi government adir mantie mangema idie ni kar no konywa okwati gi government ni onge signed document anywhere mogik wachna mogik ero kama 30 seconds mokuongo agwero kamano Idi party wa dwaro a lot of reforms in our communication in our branding to attract youths wa mondo donje political party wa mar ODM kama timu moko hivi na bit kata par mokalo okwanya timo the same kawuono mara riyo katieko en kaka youth league one slogan ma very simple very clear ni oknyal time kwa onge. It can't be done without us. We're been involved in every step in this political party, from the grassroots level to the national level. Bindu winjire a table mar ODM. Mogi koro katieko. Erokamano ahinya Duro Ngwen wach ni mogik ka watieko mana mapiyo piyo in mana nyiriri 30 kende 30 seconds igolo waka weche ariyo
jomatindo orowere ainsaitu keturu mach e siandawa. Mar ariyo, ODM kung'iyo historia mar awach ni piny onagi. Kinde mwaseyude dongruok moro matin en ma kinde ma koro nyocha ODM nitie. King'iyo higa mar 2008 ka wadonjo serikal ema koro barabara gi gik moko obedo e pinyno. Kendo kata obedo ni ne ok wadonjo e sirikal gouru, ne nitie jakolwedo to ne ok wadonjo, onge ng'at manoginene. To ne uneno gik motimre nyaka port ma Kisumu gi ine. Omiyo joma wacho ni ok gine, akia ni wenge gi ema ng'ato umo. Erokamano ahinya Oduor Ong'wen, Executive Director mar ODM, Jared Oyie mano Youth League mar ODM, kaachiel kod Dino Ching Jera, jalup jakom mar ODM Nairobi, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod Manyakwar Muge Jwang. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope e giko mar twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono, kendo ageno ni duond bura mar ODM biro medo dongore kendo gibiro medo nywako lwedo kod rowere kod joma moko mar mondo mi gimed tego duond bura mar ODM mana ka nyinge Orange Democratic Movement mondo wechego mag demokrasia bende omed dhi mbele pacho ka e yo makare. Nyakwar Muge Jwang elo jogo duto mane omiyo chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo jowetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.